kwano? An kaka nochakore, anyalo wacho ni mara nochakore ka wi school mana timo class 8 luongo ni Aonge Dhiang primary school. Koro kana nyiso ji ni an ng'e natimo school nasomo Aonge Dhiang primary school to giwe ni en nying moro machuogo. Koro chieng' moro nyiso gi ni adwa ni adhi kony nyithindo mane kono. Mano koro osiepe. Koro osiepe na koro akono gi ni chieng' moro abiro tero kono mondo udhi une ni adier nitiere school miluongo ni Aonge Dhiang to kono kama nasome. Koro na woya go osiepe na tanyiso gi ni magi achiel kuom challenges ma nyithindo manyiri nigo e gweng' kuma ae. Koro kana nyiso gi kamano to achako campaign miluongo ni Adopt a Girl. Adopt a Girl tene ni kaw ng'ama ok nyathini to koro ing'iyo ne pads. Koro ka wacho ni nyaka achiel tiyo gi pad paket achiel e dwe achiel. Koro ka nyisi ni kawe for a whole year higa achiel. Ing'iyo ne pakta 12. Koro ka pakta achiel Sh70 tanyisi ni Jael in wami nyako ni in ibro ng'eyo ne mar higa achiel. Koro ikaw Sh70 igo gi 12 ting'iewo. Koro ka anyiso mana ji ni an gi nyithindo 130 to kamane kaka wachoko pesa to wang'iewo to wadhi. Mane kaka ne chako? Kamane kaka nachako, kamane kaka na poda